Koro the moment ma koro ne gisebed appointed, which means ni koro gidhi vacate their respective offices as far as political space is concerned, mondo koro gi concentrate a government e tije ma government ka gibedo approved gi bunge. Koro sani Azimio nyaka koro ng'i matut ni koro ere kaka gidwa continue playing, nikech kata kwa ng'iyo ineno kata gini neno mana ni iwacho ga ni nyando dok e wang'e, nikech kata kwa ng'iyo president ne ODM 2007 2008 nwaneno kaka ne entiere party ma gik notimore by then. To koro ng'eni Raila be en ng'ama jatendo mar Raila Amolo Odinga, en ng'ama ng'iyo mbele, to en gima odwaro ga kwe. Koseneno ka Kenya dwa wuok oko, reru dwa bayo, to manyo kaka nyalo duoge. To ka gidhi gibedo ma giwinjore ni jogi nyalo ungana ma giti kanyakla, to en gimoro makare. Aya mak mana paro no gi kanyo John Opiyo, antiere twa kod John Nene, janon siasa bende kachiel kod Dr. Agnes Salome, ma bende wantiere gode twak okinyi makawuono. John Nene, kaduokie twak okinyi makawuono, winjo kanyo kaka John Opiyo loso, ka intiere kaunti ma Homa Bay gi sani. Adira wanyalo wacho ni nyaka sani koro wuok, akiana wach ni ODM wuok e Azimio kose pod